laktar. Ok en ka chenro moro amora. Wach mari P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit na masongo vadhi very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en page laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Chieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riuri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana Ramogi TV. Nakoromoga jonka mora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore. Chenro ma bende biro ni e TV mar Ramogi. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi kitayo kod an Sharon Ong'aw. Odiochieng' ma kawuono chenro mar pok opogore okele gweng' mar Wathorego mantiere Kajulu e kaunti ma Kisumo. E rangache yeka nitiere moko kuom rawera ma bende osebedo ka loso mats ahinya mag mesa kanyakla gi mago mag diero. To wadaro rango ni mats ma bende giloso gi e rang'iny machal nade. Ahinya mats makamagi to nawachi gi dhongere ni gin unique. Kaluwore ni iloso gi vitamba sama koro irwako lawi moro rinda mari moro ma bende olosni gi fundi. Pieces kata bana matindo ma bende dong kacha ema bende vijende gi kao to giloso godo mats makamagi. Machiegni mar mondo wadwa ranga kit pok ma bende gitimo. Tich nyaka mosre mar Nyasaye. Kauna limo Wathorego ka. Warwaki. Anno ka pok mutimin pok maber nasin senya kwa Ramogi juang ni ma pok mabendo timo uloso do mats gi table mats ka utiyo gi magi to nacho ni materials magi setwangu to dong. Magi? Gen walungo ni off cuts gi kizungu. Gen mong'adi mowuok kuom lewni. Miyudo ko seng'adi to koro fundi wacho ni gibonya timo gonge. Koro option en weto kata wang'o. To yudo ka area ma wantiere ni ji opidho dhok mang'eny. Koro yudo ka kowitgi to ka dhok dhi kwath kech ka gikwayo kama iluongo ni shamba. Seche ma gidhi kwath to yudo ka dhiang' ochamo gini to yudo ka dhiang' kochopo kar kwath to iye kuot olwar piny. To mana Sara ne japur mano pidho dhiang'. Koro nwang'iyo ni gigi to wanyalo tiyo go nade. Koro nwayudo ka nyalo loso gik mang'eny. Ka koro sani waloso go domat. Kaka koro ineno makama. Ma domat. Ma mikete ma muserumo. Ma mikete tie dhot. Alafu wan gi mopogore opogore. Ano table mat mar mesa. Mar mesa be nitie. Alafu mar tie kitanda be wan go kama duong' matin. Mana be mar tie kitanda. To gin mopogore opogore. Gi size mopogore opogore. To kongo monde pok inyiso kremna ni nyingi ene ng'ai jakanye binyalo mana nyiso gi alafu sipi man kanye no be aneno ka dikonyi ng'ete mbo nyalo mana nyiso en to ko wuoyo to yin koko man nyalo mana chako nwa gi nyingi ni nyingi ng'ai jakanye.
Ya, niluonga ni Broly Bronskos. Broly Bronsko. Yeah, Broly Bronskos. Aja suba vita. Oh. To ini nyingi? An nga Michael Otieno. An wuod Asembo. Asembo nitie Siaya County. Koro adak Kisumu ka. Ana panu dala kata mnanyisa nikech wane chunyo gweng apa kata ni una joka julu. Una jodak ka julu ka. Koro iwacho ni dalau ok idongrie. Koro wabe wawuok Siaya to wabiro wadongre Kisumu ka. Koro kwasetieko to ber watero kanye dala. Koro doche ma kawuono pok ma bende idwa ni mana tamo nyakwara mag juang en pok mar loso maths ma kama. Inyalo mana nyisowa kata mana background mari. Isomo kanye mochopo nyaka koro iloso kata mana maths ma kama. Ng'ano puonji koso ni puonjori ni wuon? An adongo kamoro miluongo ni Ndori. Ndori ni Asembo. Tasomo Ndori kanyo school miluongo ni St. Lazarus Primary School. Katieko tadhi Usenge High School. Alafu to tok high school emana bire Kisumu. Koro tok biro Kisumu natimo gimiluongo ni leather technology. Leather technology en loso piende. Koro akawo pien manumu tatiyo gi gimiluongo ni method miluongo ni tanning. Aloko pien no ngozi leather minyalo twango wuoche. Apart from mano nitiere talent mano go be mar arts. Koro talent mar arts no nabiro marado ngamiluongo ni Newton. Koro Newton ma koro no introducer e gik mopogore mag arts go. Goro koso mana gik michweyo gi lwedo. Gik michweyo gi lwedo gi gik miloso kaka no ngisa ni mondo gino med bet gi more available. No ngisa ni inyalo kawo chogo to itudo kaka iloso gik mopogore tibuke kaka ine midwaro kala maber ni. Another thing no ngisa ni apart from mano tije lwedo ng'eny keche mamo inyalo kawo moro to moro danga di moko seche moko anda poko yawre kore mano biro to introduce e chwe matni koro no tera training mopuoja kaka inyalo chwe matni tayudo kendo jopiny ohere nikech en gima wuok e lewni magin go gi gik ma giyudo pile mana kamano. Koro mae pok ma bende wadwaro rango. Koro en mano mako lweti koso ng'ano puonji mana kinyalo wacho ng'ano puonji loso nikech aneno ka nitie chumbe ka mitudo godo to mago bende duto tibiro mana nyiswa kidhi nyime gi loso math. Koro gima watiyo go ni iluongo ni weaving frame. To en ilose gi fundi. To kilose gi fundi to ikuongi imiyo fundi ka measurements ge. Ingise ni musmal idwaro kadi to idwaro kadi. To kinyal ng'eyo to kinyal ng'eyo ni measurement kidwa no bed nade kapoko ing'e ni gimidwa chweyo chal nade kata rom nade. Koro nyaka ibed ng'e ni kapura da chwe mat maduong' to onego bed ni musmal bet adi. Kata ka bona dwa loso mar table mat onego bene musmal ga keto nade. Koro en gima kichako chwe gini to ng'ama chwecho ebonge ka dipimo ne fundi kakilose. Kumoro mino ka guro musmende gi kaka karo man malo kar kagi gin musmende 21. Koro ma chiel mogikni en moloso kona. Ma koro mai michweyo godo mad to koro kaka table mat gi magi ageno ni en bende nitie gi framing matin. Koko ka table mats go en nikech koro en onego beno bet gi frame ne but nikech koro asetiyo gini aming'a koro an kaka time koro en atude gi diere ka koro ka tude gi diere ka takwano mana musmende gi ni gin adi kaka koro ma keta kama ting'eyo ni onego beno dhi gi musmende adi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 koro piny be kamano. To koro in chaka chwecho koro make sure ni semi chweche ichwe te rede obet matek nikech kok ikete mo oredre kabisa kisetieko chwecho tiyudo ka obet gi buche to okethre piyo. To redruok mana makoro onge gimoro amora mane iye kan nikech awinjo kopek chal ka gimen gi konge iye gin mana magi kende gin mana magi kende nikech sema chwedo en okatime ni nyaka kaze takuonga mine katol ta make sure no obet motegno. Kore kachaka kale koni ten gimi dhim go mos
nyaka itieki. Lakini koro lor nikech kaka imedo timo gimoro piyo piyo, kaka imedo timo ang'o imedo ng'iyogo. Koro kiseng'iyogo to be lweti chako dhi piyo piyo. Makoro penji Michael, in a day kata mni i odiochieng'. Maths adi minyalo loso kata mana math miloso ne ageno ni nikech moduong' dong' ma bochopo nyaka tung' koso mana machalo mana kamano kende. Mae dhi nyaka piny kende to rumo kamano. Orumo oko bomedre gi koni. Koro odiochieng' achiel mat mar mesa ni mar mesa di odiochieng' achiel anyalo loso 10. Odiochieng' achiel? 10. Anyalo loso 10. To mano ing'eni mostly watiyo kata gi dwaro mar customer, ok gi budhi. Koro nikech customer biro ni mano miya ka aseuso adwa moko 10. To be waloso gi kaluwore gi designs. Koro designs kaka magi nikech aneno ka magi gin mana materials to materials gi nigi rangi mopogore. Okay, koro design biro kaka ma. Iyudo ka customer kaka koro mati ga losa nikech odwaro mano mol. Iyudo ka simoko customer dwaro ma komalo koni kwar, kobiro bele ka rambulu, kobiro kama rachar. Iyudo ka simoko to biro ni losna gor maiya. Mano rangi ma green, mano rangi gi rachar. Koro ine mino ake blende mondo owuok gor maiya modwaro no. Ng'ato biro ni bana an adwa ni losna machal gi flag mar Chelsea. Mano be nyaka losi mina kitwang'e diere ka. Kwaro kama rachar. Mondo obed kaka odware no. Koro kibiro gi design ni to mano be nyaka bede mokuot matin. Mama Michael tina ng'eni kae kaka materials gi ang'ino kusni donge mana luora mabendu keto. Koro matiende nyiso ni magi imiyo nono to kimiyo gi nono tiloso gi mar mondo mi yud pesa donge. Koro kana chako kwanyo gigi ne yudo kana dhiga kuonde mopuk gi to ok na nyal ga chopo kuonde mopuk gi ten seche moko ikeno puk gi kanye. Koro yudo ka seche moko ne miyo joma pukogo tich matek nikech seche ma gida dhi puko gi nyaka gichul joma dhi dump negi dhi wito negi gigi. Koro kanwa chako kawo gi ne gichako ketonwa ga ouru bag mar ogunia ni siling 50. To anyiso gi ni kara koro wan waweti tijno. Koro mondo koro koro uchulo 150 kocha to une makoro ne ka udhi asara. Koro nwa donje winjruok. Koro ichokonwa gunia achiel. To gunia achiel koro wachule siling 50. Nikech giwacho ni magi be pod wanyalo tiyo go simu kwa loso go pilo. But pilo ting'eni kolos go pilo to en gima kethre piyo pilo. Koro wawinjre ni koro kar mondo ulos go pilo los gi fiber. Koro wan mewa magi wachwego mat. To but koro ata rate maber mwanyalo winjre. Makoro magi gin mana Kisumo kae mugolo gi donge. Magi Kisumo kae sana around waka gi Mambo Leo gi parts mamoko kaka Nyalenda, Manyata. Kanu katebo mats gi gin very unique. Dongere gin mana makende gin gimoro ma okaja nena ahinya kata mane dukni ingene en gimoro ma kineno to lombo wang'. Tina ngini chiro maru chalna kata na chich tebo mats mabendu loso gi domats. Okay, chiro awache chiro poko yawra ahinya nikech en gima nyien makoro kadonjo e wenge ji. To but joma osenyiewo luongo jowetegi sana wataget ute gi otende. Koro akiyudo ka kwa dhi exhibitions gi to kaka manwa dhi Nairobi mogik yudo ka joma osenyiewo kono koro jo hotel moko kodhi limo kwa naneno gimoro macha no yudo kanye. Koro referrals ng'eny. To ka referrals medo biro kaka clientele bende medo grow. Diwach nango kalure gi achiedh nade kata mana ber wacha gi ber mar tebo mats gi. Ang'ene gi en mar dosruok gin gigi moko ma very unique mok yud mana uyai. To luoko gi koluok gi gichal nade ber magi gi achiedh nade challenges. Koro gima nyawacho ni achiedh nade margi en ni koluok gi tuo mok gituo piyo. Ok gituo piyo. Gi kado pi mang'eny koro inyalo moye kata kuom ndalo di 2 kotuo. Lore ka chieng' nitie bende. Bang' ndalo 2 mane achiedh nade kende maduong' ma en ko. Alafu berne en ni mondo mi
omak ng'ich piyo kata ka ndalo ma koth ochwe be tek inyalo tiyo kode aming'a. Mano ber ne koro number 1. To ka pona nyone tiende to samoro ne e dier ot kamano ok onyal dhi kama ka samoro tebo mach moko kata mna do mach moko dhiga. Ober. To bawinjo bende kopek. Pek bendo pek. Koro kier mang'eny manyalo mi chaki tur kinyone onge. To kata mna lose ok tek nikech aneno kata mna ka lose samoro nyalo bedo nubed ahinya. Koro gimoro kamoro bet no en part mar tijno. Nikech en kilose to nyaka koro ibedi. To be koro depend gi speed mitiyogo. Koro kaka mae koro achako apana chake gimoro 5 minutes ago. To kanga atere manyaka piny kapani by gimoro sa auchiel tatieke kendo achako moro bathe ka. Koro lore nikech iyudo ka seche moko bende customer biro to kaka koro dong ma oserumo. Tiyudo ka customer biro ni koro en gi design ne moro ma unique. Obiro gi law moro mar kitenge to odwa no ket ne aluora kama. Mondo timne finishing. Finishing makare. Manyalo kawo time nikech iyudo ka mondo mi sandan twang'e charan tek. Koro nyaka time gi lwedi. To koro nengo nikech ang'eni nengo ke masa moro nyaka Ramogi Ajwang rito winjo ni to nengo gini pesa di. Wachaka ne gima ting'o ni table mat. Ka koro mae kuma achiel kama wauso 150. 150. Alafu to mae mar dhot ni wauso siling 400. 400. To bende luore gi size ne. Koro kaka mae koro maduong' ni koro en 750. Koro kikawo maduong' advantage ne in. Itoni kikawo maduong' ne mano ber ne in. Kikawo matin to rach ne in. To waloso nyaka mar floor. Maduong' mikete carpet moro ma midwaro mar floor mondo odi obed maber. Mano be waloso at siling 4,000. Tang'eni mano kata kuloso gi madonge en gi frame ne. Manto siling 4,000. Eno siling 4,000 kech oduong'. Alafu to be walose gi patterns maber kabisa. Ta inyanya uso gimene chirni mapacho ka kuso kata mna oko bende ko nikech ang'eni jo oko nyalo bedo ni ohero gik makamagi. Chiro ma oko bende wayudo kaka Italy, wan go hotel moro Italy ma be nosechako kawo. Koro waopde en gima dhi dongre. But tende ma koni sana Mombasa osechako rwako gi maber. Nairobi be wan gi clients, Kisumu ka to koro kwanja wach kich udi mang'eny sani ni kodgi. To mana ka penji kata mana ka table mats ge uloso kata mana Kisumu kae bende uyudoru e mbui nikech ang'eni mbui ma samoro ka wana ilande kata mana mbui jomoko biro yude bende in gi mbui. Koro mbui watiyo gi umbrella achiel nikech ka obedo koro biasacha ni iluongo ni moyo safi. To ni moyo safi. Moyo safi chuny maler. Chuny maler nikech imiye gi chuny maler mondo kel kwe kuma dhi en kuma kwe dwarre. Koro ka moyo safi ni kidhi ing'iyo under Alisam ibedo ka kuma Alisam display gikgi moyo safi bo display gike nikech Alisam koro umbrella maduong' mumo wate. Mano ni kare makoro namba ji samoro ka ng'ato nyalo dwaro yudo kata mana namba ginyalo go namba mane ka pono ni ng'ato dwaro mar mondo mi ochiw order mag table mats gi mats go. In thuolo mar chiwo namba. An gi thuolo mar chiwo namba. Namba ne en 07 02 220 965. Nona beriyo, nona riyo, ariyo nono, ochika uchela beach. Itemo wache gi dhulu ngene samoro chiwo namba mar ong'we yamo bedo ga matek gi dhulu. Kabisa. Mana ko tiko chenro ma kama Michael. Rawera ma samoro neno nikech rawera to bende timo kada mana tich makamach kada mana ka nyawadu ma bende udhi godo nyime. Inyalo nyiso rawera man oko kacha ang'o kalure gi chenro mar poko pogore inyanya pok ma bende utimo nikech to rawera kada mana pacho ka eno kada mana ka yudo tije tek. Dinyis rawera ma kama nango. An gima danyalo nyiso rowere ma sani tije onge to tije ma nitie gin tije mag lwedo. To tije mag lwedo ok inyal yudo kibet nyaki wuothi tim connection ngeni kar ka itimo ang'o apenji nikech kar ka watimo training so far ada se train jaboro mana koro nyaka Broly por ni under training but oseng'eyo onyalo chwe mat iwinjo to I'm sure ni after 1 month
to Bob dhi chako mare kamoro. Adier. To Bob chako train jomoko kamoro. Koro en imanyo connection. To kisemanyo connection, tibet ng'ama obolre, ikawo pepa tiketo piny. Kisekawo pepa iketo piny, otese mane age skul kata chak gi minyalo timono. Nikech pesa en pesa. Obed ni ichamo kitiyo bank kata michamo kitiyo kure, gimiloso ka. To pesa en pesa. Sasa mato kore nigi mar donjo pile. Koro tije mag lwedogi, ojende mondo eri, gowe luorogi. Gin magikelo pesa mapiyo piyo kendo mang'eny. To donjo ma tin to ng'eny. To donjo sate. Itone ni kama na Kiswahili bende wacho ni haba na habu jaza kibaba. Makoro nyiso gik wacho ni utimo kata mana training, tiegruok utimo ka. Utimo gi no to koso ntiere moro matin ma duher mar mondo mimiu. Okay, nikech koro nikech materials ting'eny do assess nyaka wanyiewe. Koro nikech wanyaka wanyiew materials to lure gi number of trainees nyaka wamed nyaka frames. Koro nitie mana chudo mathin en mar maketo mar osiep longo no osiep mar osiep fuko. Chudo makelo okonyal inyo fuko. En chudo maber. To koro nyaka lergi mana kaka neno ka Broly lero. Koro nyaka lergi aka onyalo twango maka. Koro nyaka lergi kaka koro neno maka kan tiere ni. Ko lere eko inyalo twe katol. Imine. To kobiro maduong' to number 1 gini ok buwok ma mondesore. Owuok odhuonjere. Kech gibire sizes mopogore opogore. Ami example kaka neno ma. Kako kobiro kama. Alafu to moro dhi obiro kama. Koro ing'eni ka giloso pata yudo kama dhi bet modhuonjre ma wuok ma tin. But ilero gi size achiel to wuok gi mowuok ma smart to wuok e size achiel to neno gi maber. Dong moko neno ka chieko tan no kama loso gi nikech kowuok ka nyaka piny to giboyo. Koro machieko to timo nang'o? Okay, machieko go kaka koro wakaw ma wadhi lero diriyo. To bet mabor kama to wachak watude wachak wamanyo mor wachak watude go mondo gichalo koro itude to loso gima chiel mabor mana kwatime exhibitions ranyisi kama na jana kama ka ntiere kembe kama na Kisumu kan ntiere moko exhibition ranyisi ma samoro jitango kit pok mabende gitimo bende jatimore kaunti ma Kisumu bende udhiye kendo mago kendo gimo segolo oko mang'eny nikech ranyisi go wadhiye mang'eny magi mosegolo oko be momiyo sani koro gini nyalo yudo chiro nikech de be no akane akana ka to en gima koro ikane ka o kano pesa ni materials go kano pesa ni product be seloso odong kanyo koki idhi exhibition kata show kuma nitiere to okinya yudo chiro koro ranyisi wayudo to gijabedo Kisumu ka koro kumoluongwa to adhi monjo nitie moro registration fee moro matin to wagolo to nikech kuna ma customer nitie Thothne Mike ji kata mana ntiere mwandu mawuok e pinje maoko ahinya kata mana kaka matsa vijana kata mana miuso kata mana dukni madongo mago supermarkets gin mawuok e chirni maoko kaka magi miloso e pacho ka dinyis ne Ramogi jwang'ango kalore gi tich mabende utimo. Anya wacho ni ok dang' awach ni molos kucharach to magwa gibeyo but pile wang'e ni jua kali en gima budho nikech en ng'ama olose en ng'ama dwani kinyiewe tibe budh kode nikech wasebedo kwa nyiewo gik moko go tiyudo ka inyiewe sani tok dweche 2 kendo ichak ipango line idhi chudo kendo inyiewo the same thing koro gima olos gi jua kali en gima olos motegno koro en gima budho koro ka dangiso jikwa Ramogi kikaw ma to idago kata higa achiel kinoko jogi ichak iduogi kaw mo gima budho en kesa de be ochumi oidho idwaro gima nyalo kano ni pesa Mike agodiero kamano kuom pok osentiere wach ni mogik masa moro na ang'adi masa moro di her lero ne nyakwa Ramogi John kwa tieko ana mor gi Ramogi ero kamano kuom lima ang'eni dhi yawo chi limbo biro kadhi medo yawo na chiro adok ero kamano inya bende kuom nyiso na kit pok mabende iti mana mwanya kwa Ramogi John mano na en Mike mabende kaka ineno dhi nyime gi tije magi oloso table mats
ahinya nitiere mag mesa mana kaka iluonge gi dho ngere ni table mats, bende nitiere mag dierot mong'ere kaka floor mats. Oloso gi rang'iny mopogore opogore. Magi ema bende itiyo godo. Kitenge ni moro, rinde ni moro kwa nisetong'o kacha, materials modong' ka fundi, mago ema bende gitiyo godo. To bende mano kelo ler mar alwora, nikech magi ka samoro odhi owang' nyalo kelo iro, to iro ne ma bende ong'ere gi dho ngere kaka air pollution, kelo kata mana rach ne alwora marwa. Koka mano gi kanyo makelo e giko mar chenro mar pok pogore odiochieng' ma kawuono, pok ma bende nwakelo ni achiel kachiel kwantiere e kaunti ma Kisumo ka Julu e kar dak mong'ere kaka Wathorego. Orituru masani, wanere kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'ao.